Tarik 10 dwe mar 10 2025 odiechieng' ma piny Kenya hingo odiechieng' mar Mazingira Day. Warwaki e weche manyien mag migago mawuok e chuny boma ka kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo thuond weche. We lose livestock, we lose wildlife, and we lose livelihoods. And therefore it is important for us as a nation to focus on tree planting. Jatend piny Kenya William Ruto otelo ne jo Kenya e pidho yien e odiechieng' moket thenge mar bero alwora. Lakini kama sisi counties na national government tumewacha kuweka pesa kwa public health, hii magonjwa mpaka itokee. Sirikali kwayo mondo ket maino e chenro mag geng'o tuoche moloyo thieth kaka yorno mating'o malo thieth ne jo Kenya duto. Section moro dhi marach due to climate change, samoro oduma ok nyal timo maber, to ka in gi jamni pod dhi konyi. Jopur ma pacho ka ijiwo mondo tim chenro mar pur monywando kothe kaachiel gi pith mag jamni kod mamoko kaluwore gi nok mar puothe. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jatend piny William Ruto owacho ni sirikal mare oketo maino e nyayo chenro mar pidho yien e pacho ka koloso e kar jot ma jatend piny Nairobi e seche manotelo ne jo Kenya duto e hingo odiechieng' mar bero alwora kata Mazingira Day. Ruto nowacho ni e thuolo mar higni 2 mokalo yien maromo bilion 1.06 osepidhi e pacho ka. Kar kamano pod gidhi nyime kod jiwo jopiny mondo opidh yiende. Bende owacho ni lokruok machal mar kor lwasi osekelo midhiero mopogore e pacho ka, moriwo nok mar chiemo kod tho ma jamni e kind midhiero mamoko. To pidho yiende emowacho ni nyalo reso piny Kenya e kedo kod lokruok machal mar kor lwasi. Ya kwamba kabla ya mwaka wa 2032 katika taifa letu la Kenya tuwe tumepanda miti bilioni 15, na ni kwa sababu miti ni ya muhimu. Leo katika primary schools zetu zote, siku hii moja, mpango yetu ni kuhakikisha kwamba tunapanda miti milioni 100 siku ya leo. I must commend the people of Kenya that in the last 2 years we have planted 1.06 billion trees. And because we are seeing that the target, we need to up our game. We have agreed now as a government that we are going to scale up. The bottleneck that we have had over the last 2 years is the availability of seedlings. Many people are looking for seedlings in all manner of places. They cannot find the seedlings. And as a result, we have different interventions to make sure that there is availability of seedlings. Sirikali kwayo mondo ket maino e chenro mag geng'o tuoche moloyo thiedho kaka yo mar ting'o malo thieth ne jo Kenya duto. Kaluwore kod gavana ma Tharaka Nithi Muthomi Njuki, sirikal mamalo kod mago ma counties pok oloko chenro mar bero sekta mar thieth nikech pesa mathoth pod iketo e thieth mar tuoche. Koloso e kaunti ma Tharaka Nithi kono kama noseyudie jatuo achiel gi guonyo mar mpox, Njuki nokwayo jodak ma kaunti no mondo non chal mar ngimagi kendo keto kenge mag geng'o gamo tuoche ahinya to gie sani manitiere muoch mar tuo manyaldiema e alwora ma Narok. Karibuni sana, karibuni Mariani. Mariani wakwana mkwanda kuthie sawa sawa, musiachilie. Okay, kanjo kiekanya kaka, gavana kukaribishi. Umenyelele mudhamaki wanarutiwela maria. All those diseases are being brought about by non-investment in preventive measures in our country. Kuna pesa hutumika kwa disease surveillance na ile kuzuia pia madisisi zienee. Lakini kama sisi counties na national government tumewacha kuweka pesa kwa public health, hii magonjwa mpaka itokee. So hiyo si shida ya wananchi ni kidogo tu, ikitokea mzuie na kuhakikisha kwamba wale wamepata wamekuwa isolated. Wale wamepata wamekimbiwa hospitali. Piny Kenya kawuono hingo odiechieng' moket thenge ne bero alwora. Kawuono
e bwo thor mar wach ma jiwo oganda mondo med pidho yiende e bero alwora makare. E kinde mar hingo nyasi ma kama higani, sikunde mag primar bende oriwore gi chenro ma jiwo pith mag yiende e bwo chenro kata e bwo thoro ni Turudi Primo. Kawuono sikunde mag primar moro ka moro e pacho ka igeno ni biro pidho yiende mag olemo 2,000. Yiende ma gibiro pidhogi ibiro konygi gi jo NYS ma biro chwalo negi kothe. Ka piny owacho bende oyango ni chakre higa mar 2022 maheo yiende bilion 1.6 osepidhi, ka dwaro nitie ma pidho yiende bilion 15 kachop higa 2032. Tree will mark the Mazingira Day to date, Friday, 10th October 2025, under the theme Citizens-Centric Tree Growing and Environmental Stewardship. Mazingira Day and its related events is a national call to action for every Kenyan to contribute to the country's environmental restoration efforts by planting and nurturing fruit trees, led by His Excellency President Dr. William Samoei Ruto, cabinet secretaries, principal secretaries, heads of state corporations, and other senior government officials will today each lead local tree planting activities, setting an example of leadership through action. Each local primary school is expected to plant at least 2,000 fruit trees under the hashtag Turudi Primo. Jopuonje mantiere bore uruk mar Kupet bade ma Tana River okwedo milome manochiw gi jatend migao mar somo Julius Ogamba ni skunde junior secondary pod biro medo bedo e bwo jotend jopuonj mag sikunde mag primar. Jopuonje go eko wacho ni dwaro makama pod biro medo kelo chochni e lai manyien mar somo mar CBE ahinya te skunde mag junior school. Kokadho kuom jotendgi, jopuonje go eko medo biwo seyo ne aput mane olosi mar kelo lokruok e sekta mar somo e pachoka, ka gimedo ni dwach jopuonj ne ok oketie maino. We are saying no to this idea of comprehensive schools. What are comprehensive schools? We want JSS to be independent. Autonomy? Lazima. Autonomy? Lazima. We have the structured kind of education. Primary schools are independent. Senior schools are independent. Tertiary and colleges are independent. Why are they telling us that now JSS has to be domiciled in primary school, being headed by primary school teachers? We are saying no. Ili JSS pia waweze kusimamia resources zao, lazima JSS wakuwe independent. Ili walimu waache kujiua kwa hizi mashule kwa sababu ya stress ambazo wanaletewa na hao HOIs. Lazima wakuwe independent. Ili walimu waweze kupata promotion, because sahi hakuna clear guideline ya kuwa JSS watapata promotion. Wamewekwa tu hapo, hakuna kitu inaendelea. JSS lazima ikuwe independent. So we are gathered here to tell the government that the issue of domiciling JSS in primary is so pathetic. The working environments we are going through is not friendly. Not friendly. Autonomy, lazima. We are tired. We've been there for like 2 years. Then we are now the third year. You're still telling us we are supposed to be in a comprehensive school. We do not need the comprehensive school. We need JS to be independent. Autonomy in Tana River, autonomy in the whole country. That is what our JS teachers are requesting. You are supervising the primary section. You are supervising the secondary, the JS section. We are having, and then at the end of the day, you are given 50 shillings or a sugar cane as lunch. You have been a referee. You have stood as a referee. Then you are paid 50 shillings, or sometimes you are told there is no money. Jolony weche mag pur yuago nok mar puothe mitime chenro mag pur ka koro ijiwogi mondo mi gitim chenro mar pur monywando pur mar kothe kaachiel gi pith mar jamni gi mamoko mong'ere kaka integrated agriculture. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Piny mangima ingo odiochieng' mar chiemo kaka World Food Day 2025. En odiochieng' ma ihingo e kinde manok mar chiemo pod okwako piny Kenya. Nok mar chiemo skel kod midhieche mathoth ma oting'o lokruok mag kor lwasi.
Okenge mopogore opogore osebed ka itiyo godo e jiwo medruok mag chiemo e kaunti ma Migori kata piny Kenya mangima. Jolonychego mag pur wacho ni pur ma onywando gik mathoth ma oting'o pur mar cham, pith mar jamni, gwen, kendo itiyo kod mbolea ma olosi ka itiyo kod losruok mag jamni, it yiende kod moko ma ong'ere kaka organic manure ma kisungu dendo kaka integrated agriculture chiwo geno e medo chiemo e kaunti ma Migori. Pur bilani konyo mang'eny ningeche ka section moro dhi marach due to climate change, samoro oduma ok nyal timo maber, to ka in gi jamni